George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol marango weche modhi e pacho ka IPRA olando nengo manyien mag modhi e pacho ka makoro biro chakore kiny kendo biro ringo kuom dwe achiel. Nengo mar petrol odok gi siling 5 gi otonga 3, nengo mar diesel odok piny gi siling 10, ka nengo mar mauta mataya odok piny gi siling 18 kod 8 gotonga 6 koreo kadaka osuru mar VAT. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare biro timo sinani mar medo duoko piny nengo mauta kaka yor duoko piny nengo mar ngima e thurka. En fuong'ruok ne oganda jo Kenya kaluwore gi lendo ma ogolo odiechieng' ma kawuono gi duol marango weche mag modhi e pacho ka IPRA. Duol mar IPRA olando ni chakre kiny tarik 15 dweni, nengo mar petrol koro duok piny gi siling 5 gotonga 3 lita ka lita. Nengo diesel oduok piny gi siling 10 kuom lita ka lita, ka nengo mauta mar taya oduok piny gi siling 10 kod 8 gotonga 6 kuom lita ka lita. Ka nengo gi duto oriwo nyaka osuru mar VAT kaluwore gi chik mar omenda 2023. E boma ma Nairobi, petrol koro ibiro usi siling 193 gotonga 8, diesel ibiro usi siling 180 gotonga 3 lita ka lita, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu, petrol ibiro usi siling 193 gotonga 6 lita ka lita, diesel ibiro usi siling 180 gotonga 5, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 gotonga 3 kuom lita ka lita. E boma ma Homa Bay, petrol ibiro usi siling 194 gotonga 5, diesel ibiro usi siling 181 gotonga 4, ka mauta mar taya ibiro usi siling 171 gotonga 1 kuom lita ka lita. E boma ma Siaya, petrol ibiro usi siling 194, diesel ibiro usi siling 180 gotonga 9, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 gotonga 6 kuom lita ka lita. E boma ma Migori, petrol ibiro usi siling 195 gotonga 4, diesel ibiro usi siling 182 gotonga 3, ka mauta mar taya ibiro usi siling 172 gotonga 1 lita ka lita. Nengo mauta manyien biro ringo chakre tarik 15 dweni nyaka tarik 14 dwe mar 5 higani, kama IPRA biro lando e kendo nengo manyien ka direkta mar IPRA Daniel Kipto wacho ni geno nitiere ni bech modhi pod biro dok chien e pacho ka. Dok chien nengo mar modhi e pacho ka wacho ne en kaluwore gi ngufu mar siling makoro medore ka ipimo gi dola, kendo koro miyo nengo mar wero bende ombekore ne jo ohala. Kipto bende oyango ni nengo mar sitima igeno ni biro dok piny gi 2% e komenda mar 2024-2025. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri onyiso mor mare gi nengo mwandu makoro dok piny e pacho ka, kowacho ni piny owacho mare ni kod chenro mar gero piny Kenya, karo bedo ni moko kuom okenge ma piny owacho mare thoro kawo thoth jopiny ok oyie godo. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya.